Ene kinde mokwongo mana arado kodi kendo kano atwak achiel kachiel arado kodi ka antiere Radio Citizen higni osekalo madhi auchiel. Kata ka naloso ne watimo sigana kotenore kod odiochieng' mane dhialo wuone marito nyithindo kendgi, mano single parents. Kendo kanyo nwa dhialo kendo sigana ne thoth ahinya mane nitiere odiochieng' no. In gi nyithindo mane skul nyalo kuna ponono sani gisetieko kendo higni auchiel samoro ng'ato osetieko kata osechopo kata mbalariany to kamerango gi achiel kachiel nyithindo giloro kendo giduogo. Ida rwakogi e yo machal nade dala kama nitiere kanyo kinde ma gin e rusa? Erokamano ahinya kuom penjo machalo kamano. Pod an kod nyathi mane skul ma be ni form 2. Nyose duogo nyoro to awinjo ka japuonj wacho maber ni onego bed ni wamiyo nyithindogi tije moko mag ot seche ma gin dala mondo mi koro ging'e gik monego bed ni gitimo ka gin dala, ma mano to ber adier. Kendo mano gima owinjore mondo watim nikech nyithindo anyalo paro thuolo moro mar mane wan kod corona cha. Nyithindo nodwa bedo dala mang'eny ahinya ma kata responsibility ma japuonj wacho kane wamiyogi to ne gitimo mamoko nokethre ma kata nodok e skul. Omiyo gima japuonj wacho na yiego kabisa nikech nabedo victim nikech naneno ka nyathi moro nodwa chanda matin kendo koro dok e skul ne bedo matek. Omiyo kuom sani nyaka wabed ka wang'iyo nyithindogo, imiyogi assignment mamigi mag ot gitimo, bang' mano to ginyalo tiyo tijegi ama ka nitie library machiegni to nyithindo nyalo dhiye. To kosa mantie kuom jonyuol moko seche moko aneno ka ji wacho ni nyithindogi oseduogo bang' muda mo matin, sama giduogo wamor kabisa to bang' ndalo mo matin tiwinjo ka jonyuol wacho koro onego yaw skul. Koro awayo jogore gi lak koro wado buru skul yaw gik ma nyithindo timo. Ibo nwang'o ka places kaka Eastlands nyithindo moko idho loche ma inwang'o ka nyathi idho lori ma nyocha moro ogore piny ma wi obedo kod crack. Ok en gima ber, omiyo sani jonyuol onego ng'i nyithindo kabisa, ging'e kama nyithindgi nitie. Nyithindo moko timo osebedo ma tabia gi ok ber, giluwo gari gi ng'wech to giidho to driver kia ni nyathi olieri gari chien, koro mano kelo hinyruok ni jonyuol mang'eny. Kuom mano onego wang'e nyithindwa kabisa kendo wamigi tije monego giti ka gin dala kod assignment mag skul be to wachik ka wang'iyo mano. Kendo wang'ama be nitie weche mathoth ahinya matimore kar kae. Ang'e ni ang' warango gik matimore chenro mar mbako romo penjo to pothoth kotenore kod kaka skunde onego bed ni tayo kata kaka jonyuol onego bed ni jopuonjre to nitie chenro mar kedo ne yedhe mamero